Manyen. Min odogai marodiem Raila Odinga koro uwoka tung mosuo gi moko kuom josiasa e piny luo masani bende koro wacho weche moko dhi kare wi Raila Odinga bang' kanorem yudo loch mar piny Kenya yiero maduong' manobagi e pachoka dwe mar aboro. Ali Abich miyowa ler mathoth koya e kaunti ma Homa Bay. Min odogai marodiem Raila Odinga, Mama Raila Odinga oseyo malit mokalo josiasa moko e piny luo masani koro wacho weche ma ok odhi kare wi Odinga ahinya to yoro tudruok mag mbui bang' kane orem yudo telo mar piny Kenya yiero manobagi tarik 9 dwe mar aboro higani. Ka okoni nitie josiasa moko masani koro wuoyo marach wi Odinga kod familia ne to e kinde mag kampen ne gisiko ka gitimo limbe pare kaachiel kod apise. Inwan ka iwuotho mwageno gi nyiwa mwageno motegno mosomo maber tiyo na tich bar aywagra ni ywagori ilombori ihomori ni mondo miye gimoro ni ywagori ni chuo wadu yawa anu ubara ndasi moro nitie kama nyicha oda office na entie tae to bukore. What went wrong? Mama Aida ne oloso e gweng' mar Adiro e kar chud bura ma Homa Bay town e nyasi mar alam mane obagi ne human rep ma Homa Bay Joyce Osogo kama ne okone josiasa makamago mondo many gik ma ginyalo timo manyalo konyogi kaachiel kod familia gi ma ok siko ka gilondo piny kod nying Odinga kaachiel kod familia mare. Dwar gi minyalo timo itim ispith go family ni ipith go judalau mondi team ni jo Homa Bay without words akasani ni gimoro no biro ni Facebook ni koro ni wo Facebook. Shame on you, shame on you. Igat maduong mature man who went to school dibedi gabedani kichungo kinyi ne Raila timo kama. Kumachielo bende gavana ma Homa Bay Gladys Wanga ne okwedo mokalo timbe mag njore ma osebed ka itimo na joma mine kaachiel kod nyithindo manyiri e kaunti ka okoni kaka jotelo gitimo maginyalo dwoko timbe makamago chien. We have seen several incidences of gender-based violence. Our children are being killed, families are killing each other, fathers are turning against children. What more we need, this issue is a matter we must condemn. But not just condemn, we must deal with it. So as a county government, we are going to start soon to talk to our people. Ka jotelo mamoko e kaunti manoyuoro e kinde nyasi no ne osingo biro tiyo kanyakla mar dongo kaunti ni. I have launched a community-based organization for the Greater Karachuonyo that I gave to Karachuonyo. I am launching another CBO before Xmas or before next year, constituting of 5 constituency community-based organization. Na ninahakikisha ya kwamba niko tayari kueneza kazi. Ninaomba ya kwamba president wetu, kuna vitu mingi alikuwa amesema hatuoni vile zinaenezwa. Tunasema hapana, tunataka kazi endelee. Ali Abich, Ramogi TV, kaachiel kod apise.